Jora magwara jodala magena goni ruodha Kenya sakaniro kamano kumloso thuolo ma jaber machal gi mar mondo wuok kodi kit weche machal nadi ma Jehova loso thuolo ni an mawuoyo kodi nyinga Pastor Gorongaro Isaiah awuok e kanisa mar Bahati Ministries lere piny Kayole to kapok wacho wach moro amora jora magwara to wadhi kulo wiwa piny mondo waminya thuolo kod piny duong' Jehova ber manade jakono mula erokamano kuom loso thuolo ni mondo yal weche ni kinde pod nitie duong' odog ni were maklohe a Nyasach nyiseche miwa wach ni maliwe pauni kawuono ratego mar jolweny to mana kuom Yesu amen jora magwara dala magen adhi wuoyo kodi ndiko mawuok e Daniel 6 matindo chiko anuoyo Daniel 6 matindo chiko adwa wuoyo kuom sei ma ji obet piny tiwacho ni mondo kapok onyiew lobni nyaka ji ket lwetgi kapok nodhi otim gima kama nyaka ket lwedo nitie sei ma ji noseketo kong'iyo godo dala ng'ato kong'iyo godo nyithi ng'ato kong'iyo godo jakwan ng'ato iketo sei gotieno sama unindo iketo sei kineno ka nyar ng'ato dwani mondo mi otim arus iketo sei jomoko keto sei gotieno gini aput margi eti aore kuonde moko ewi gode moko etie bunge moko kawuono wakelo Yesu komeko chier mar choke ja Galili ja Nazareth Yesu moromo ja Paradiso to nyalo en kanya kwar Jese momba kona ne asomo gimondiki Daniel 6 matindo chiko kamano Ruth Darius noketo sei e chikno noket sei mondo dala u kik sud maber mondo andi kik sudi mondo tedo ni kik konyi mondo nyithindo kitinne tiendi to mondo ikome tok ot ka koganda noket sei mondo dak no mondo bed kod lwenje nitie joma noket sei makata mana papers magin go kawuono ko konygi gidhumo kisungu madongo e tiaore i bunge ka gichwako changa ne mon makia kata noket sei chon seche mane gisomo no wach ni wawe gisomo to kata ka gisomo to min gi mano uso loni ok no yud kata gimoro kuome mano ni iketo sei iwacho ni merwa thagri athaga twe bundi matek to nyithindo ma ingo nyikwa ma igo to konyi kawuono wakelo Yesu ja Nazareth omuga ruodh lela chieng ja Galili mumba konda ne kata no ket sei to ndike jo Kolosai 2:14 ni no rucho gima no ndiki mano twewa kata no twewa matek mano moko matinde wano twe ma ich no twe no wach ni nyar ng'ato ok nuting nyathi tiende wang'eyo Jehova Elgibo Jehova Yawe Adonai ng'at mano loko nyinga ana ucha nono sama ni siago nyinga ana kaka oduma moterie masin kamon siago nyinge Jehova noneno pi wang'e koywak malit ma Jehova nogolo nyiero kuom ana wang'eyo Jehova Elgibo mano paro Sarai moloko nyinge moluongo ni Sara wang'eyo Jehova mano golo nyaka Joseph ka Jakobo nyaka jela kata no kedi sei ni yakobedi jela sa Jehova kochopo tipudhi okelela kata pinyo yie kata pinyo dagi sama no loko nyingi Jakobo koni ni wingi uri saka kawuono kiluongi ni Jakobo iluongi Israel ng'at mogwedhi ok lich ni sei mane mano go e par ng'ato luongo dok ni Nazareth Yesu ber manade ondike Jeremia 40 matin 4 kawuono golo nyororo okelwiti mano Jehova Elgibo ondike Jeremia 30 matinda boro abro to jok mano kete ng'ut ondike fwenya 3 matinda boro ni kawuono bro golo dot abro yawo dot abro keto dot mbeleni ma onge ng'ama nyalo loro kata ne lore mane kete sei mane wach ni dala ni onge dhiang' mano dongi nyinge Yesu ja Nazareth kawuono ye wakelo were maklo wakelo ja Galili kawuono ondike Jeremia 23 matindo 29 ni wach na chalo mach kendo chalo nyundo obaro lwanda matindo tindo kawuono ni wakelo mach lela gima nade mano ndiki no ang' mach no wang'e kawuono ni gima nade mano ndiki mano ketie sei no wana bare matindo tindo mowuoge nyim dharangaji no mowuoge piny inyar ng'atno makawuono ni nyaka yawuoyi mane wuotho kod opokora bole do duke kadhumo kisungu madongo ji hum nono ni ajo wimi nano ni nyathini ne riek ndi sikul kawuono piny an mana piny wawacho ni wating'o Yesu kingi ja Nazareth moromo oparo wi moleo piny Jogerasi en kaja Nazareth obro siro ng'amo kwamo moleo ondike Mathayo 15:13 ni gimora mora mawura manie polo ne oko pidho ibiro pudho oko kawuono ne kata obedi sei manondiki ibiro pudhe oko kawuono obedi sei manondiki gi jodongo mage mine mage kijende mage nyingi Yesu ja Nazareth obedi sei manogone ng'ato kar tich mondo kik obedi kod kwe kawuono wacho ni sei no irucho nyingi Yesu ja Nazareth ondiki Yesu Kolosai 2:14 anuoyo do rucho gi manondiki mano tuyo mano Jehova Elgibo iber manade ratego Zaburi 86
Matinda chiel wacho niya, nogolo ting' mapek e goka, obiro golo ting' mapek e goki, modheru manokete gokino biro lwar piny e nying Yesu ja Nazareth. Ondike sa 45 no kawuono ni abiro mako badi makora chwich milo wasigu manie mbele ni, mano Jehova Yawe Adonai Ebeneza, nyaka wasigu manie mbele ni biro loyo. Ondike Zaburi 40 matinda 2 no ywaya kogola chuodho matimo todo. Ondike Jeremia 1:9, Nyasachwa pari jogi ruodha, pari mama moleoni, pari jaduong' mokwamoni, pari jaduong' ni ruodha, pari jatend lweny sana kireweki ni were maklo ubongo kireweki ni ruodha. Jamia 1:9 mumba kona niya, bang'e Ruoth Nyasaye notero lwete momulo dhoga kowachona niya, eri aketo wechena e dhogi kawuono ni ami teko kuom ogendini kendo kuom ruodhi. Jehova ochiwo teko kawuono ni nying Yesu ja Nazareth. Onge gimoro amora, onge gi lweny molosi mondo inywa mano inywa. Kawuono aketo weche lwete dhogi, mano Jehova wuoyo. Onge ami teko mar muko gi pudho gi go piny, mano Jehova wuoyo. E Jeremia 1:9 ami teko mar muko gi pudho gi go piny. Kata ne ket sei sadi tich adi gi joma nade mago ok dwa chando wan gima wang'eyo ni wating'o chier mar choke ja Galili. Omiwa teko mar muko gi pudho gi go piny. Gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho ibiro pudho oko. Mano gima ondike momo Jehova Shalom. Wang'eyo ni Jehova nitie, obiro loko nying ng'ato kawuono. Be nitie lweny matek machalo nade ma ng'ato wacho ni wasigu ogingore na kaka ora nae, to wan kod Jehova Elgibo, Nyasaye manyalo loko nying ng'ato ucha nono. Nitie were no, Nyasachwa nigi loch, Jehova ni kod nyalo, Nyasachwa ni kod teko, Nyasachwa ni kod nyalo. Wang'eye jakondo mula, Jehova manokawo Esther manyathi kich, ogole bedo kich, otero bedo mikach ruoth, pok odeko mondo Jehova resi. Wang'eyo Nyasaye mapok olo, Jehova mar timo. Ruodhwa mowuoyo kod Elijah ma jatishbi, oseluongo nyaka jonabi mag Baal, oluongo Baal. Pinyero kodhi odhiambo, piny koro dwa lil, Baal pok oduoko. Sama noluongo Jehova mar timo, Nyasachwa maduoko gi mach, noluoko Elijah jatishbi, pok odeko mondo duoki, pok odeko mondo timne ng'uono, pok odeko mondo par dalau, pok odeko mondo par nyithindi, pok odeko mondo siro odi kama inyiero ne ma Yesu biro goye kom. Wang'eye jakondo mula kama nithiro ne ma Yesu biro dakie. Wang'eye chier mar choke. Duong' odog ni ja Nazareth, iber ja Galili, chunya odendi jawar, iber manade Nyasaye mapok olo. Ondike Isa 41 matinda 10 mumba kona ni kik uluor gimoro nikech an kodu, kik kibaji gou nimar an Nyasachu. Kata ni yudo dalau ka nosego e sei ni dhok ok nodonji e dalano, wach na ting'o warruok mang'ongo, dhok jamni bede dalawa. Kata ni yudo ka dalau mon ok nyalo dak, wach ni kawuono ni e nying Yesu ja Nazareth irucho gima nondiki e dalawa. Ating'o Yesu komeko chier mar choke ja Galili. Kawuono ni an bende atedo, abenda bedo gi nyithinda, mabed nyaka gi nyikwaya, atamora nying Yesu ja Nazareth. Wamuko altar ka altar, loch ka loch, mag mudho twech ka twech, gombo ka gombo, ura ka ura biro go sarute nyim Yesu ja Nazareth. Kawuono ni ka jochiende ywak malit ni wang'eyo Yesu ja Nazareth. Osana mane yamo nogo sarute mbele ne, sama yamo notugore e dier pi, joote ywak malit ka giluongo Yesu meja. Sama sibuor nochung' malo morie bade, yamo noling. Kata kawuono obed yamo mar dhier, obed yamo mar gombo, obed gope, obed dhao, obed koko dala, obed kong'o mogo kidulo, e nying Yesu ja Galili wawacho niya, e nying Yesu ja Nazareth, e nying Yesu ja Nazareth. Onge gi lony molosi mondo inyi mano inyi. Dala ni chung' malo, nyithindo gi chung' malo, dagi ni chung' malo, ohala ni chung' malo. Sei mano go irucho e nying Yesu ja Nazareth, sei mano go irucho e nying Yesu mar polo. Bedni nogo e gi joma nade mago tok dwa thagowa, kata nego e ipi kanyo mar ruodhwa iluongo ni pi ngima, kata nego e bunge kure miluongo Yesu Simba, ni yien makelo ngima. Wang'eye ja Galili, jakondo mula pod romo. Duong' odogni mumba kona niya, kik uluor gimoro nikech an kodu, kik kibaji gou nimar an Nyasachu. Amiu teko kendo akonyou, bende aresou
gi bada makora chwich malocho godo. Koro ne uru jogo duto mamon kodu wigi biro kuot nigi dhiero nono. Adier jogo duto makedo kodu norum milala nono. O Nyasaye ber manare, unudwar wasiku go to kuno yudgi. Samoro ni dhie miechgi kuonde mane buoge ji maka ji ne kalo kata nyithi sikul ong'eyo ni nyim ka ng'ane to kikale sama kama to nitie gik mang'ong'o ne ji. Nitie gik ma samoro nyalo lawi matek e nyim dhorangajno miringa keya nono mabuge chikre malwar kucho. Kawuono Jehova wacho ni we luor, wan kod Jehova Elgibo. We mier mineno ni sande ji mikethe nyaka miech ji. Jomong'eyo kaka inyalo chor kiawa mara moja, giwacho ni gin gi layas madongo. Ok thaggi kata ka giketho gimoro kata giketho giri ikoni ni temie mondo ne abro siko ni guogi. Momba koda kawuono ne onge gi lweny molosi mondo inyi mano Jehova mowacho. We luor kibaji we goyi, wating'o jatend lweny loya mang'ongo jachweche piny kod polo. Iluongo ni Jehova Nisi, Nyasaye mapok olo. Ajuoke magweng'u moko nosetho tindi luongo gi ni mare emu. Yesu wato kanodhi e bwo liel meja bang' ndalo adek kingi omwomo liel mano ja Nazareth. Okiuji Yahudi Yesu wendo ja Galili omwomo liel ndalo adek gi simba losonwa warruok imayo jachien kifungu nyaka joma nie gweng'u manosando nyaka nyithi ji mamoko ne giloko nyaka ruruni. Kawuono ni wawacho ni biro magi kifungu go wan kod Yesu meja nyaka gweng' mane idwaro ni mondo mekike sudi biro sudo nying Yesu ja Nazareth. Wawacho ka wachung' kuom remb Yesu maneja. Kawuono ni entie ka ja Galili oganda mag Israel sama wuok e piny Misri nogora bastap gi remb nyarombo e dhot ka dhot. Kawuono wacho ni e dhodi kanyo remb nyarombo ikete. Andi no ikete remb nyarombo, tiji no ikete remb nyarombo. Katedo ni miwacho ni okinditeri no wakete remb nyarombo. Duong'o dog ni ja Nazareth ber manade okiuji Yahudi Yesu wendo. Wadhi kodi e lamo iber manade ja Nazareth. Pare mama mayuak nini, pare jaduong' mayuak nini, pare nyathi sikul mayuak nini, pare jaduong' mayuak ni Yesu. Ume kod bombi gwethni obed kod ruodha teko ni malich osire Nyasach nyiseche. Roho Maler ume chier mar choke mana kuom Yesu. Amen. Jora magwera jodala mageno an mawuoyo kod nyinga Pastor Gorongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bayati Ministries lere piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Anwoyo kendo namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aito 70 5376. Namba na machielo en 07 kendo 07 70 5376. Mad Jehova majasir joge ruodho ma chung' kod joge kedo osiru kawuono osiru kiny osiru ndalo kondalo. Amen.